Kamaro mara maintie jano marel tiene notino maber arwaki makende ageno ne oyudo weche manyien makare kaka nokelo kod Simfros Okinda achiel kachiel wachako donjo studio mar ang'wen mabende wabro loso e kuku mar wach otino makawuono an kod rawera e studio kaka ng'eyo kaka pile pile gima ero en gero kendo jiwo rowere to moloyo mago eko madwaro weche go mag telo miyo kawuono wadwa twak e weche go mag rowere kod telo kawuok e Oloo TV kain kod ote namba ni malo kanyero Facebook ng'eyo Oloo TV Twitter to dinga Oloo arwaki studio mos oganda wa mondo nyisi gi nyingi county ni mondo wadhi nyime kod twak. Rukamano oganda onagi aniluonga ni Dickens Amenya awuok e gweng' miluongo ni Kabondo Kasipul. Erokamano nya Dickens Amenya iwuod Kabondo Kasipul. Mano ero ne kuma mane kama an bende awuok nikech awuok sani ana awuok Kasipul. Unene ochako pogwa koro udok kocha. Sani unirito gi osele, wanirito gi magwanga. Arwaki studio, nyisa ni to inyalo wacho ni dongruok moloyo kwa chako gi mar Kasipul Kabondo in kaka rawera. Masani itayo kod migo Silvans Osele, inyalo wacho ni chalo nade? Jeff, kakitayo constituency wa okober. Yes. Okwasemor kakitaye. Yes. Because of so many things. Kwa ng'iyo kata kaka iloso budget, jopiny ok bed incorporated. Ok luongo kanyakla mondo uone wadwa timo budget to gin priorities wa gin mage gin. Exactly. Yes. Kitima given project inipo mana no setime ipo mana ni nyisi ni pesa makama imotio inene korumo inene mana kata ka korumo tinyisi mana ni pesa makama imositi kode. Yes. To kuneka weche gi kidhie makare. Yes. Tiparo ni maindi ang'o matimore unu kaka rowere ma bende wigi ler kata pach gi pod liyo bende usebedo penye kod jatelo ma otelo nu penye ni oyo waneno ka itimo achiel ari adek to wan kaka jopiny okwane ka wan achiel kodi wan okwan represented bende usebedo kod piny owacho weche machalo kamagi. Jefolo wan gi jatendo iluongo no Osele. Yes. Osele nwa gone kura kaka jo youth. But unfortunately disappoint wa. Nikech en ng'at moro makati luong on board. Yeah. To rado kodi no will be a problem. Kipenje question, answering you properly will be a problem. Okorad girowere. Exactly. Kumie luong to okobi iru. Yes. Okobiru nam. I don't know. Yes. But that is how he is. Ka luonge kaka oganda mawuok Kasipul Kabondo to kuneka obiro iru. Yes. Erokamano inya Dickens awinyi maber. Samoro jotelo nyalo bedo kamano gimoro ni apinje ni to in kod paro mane to moloyo e gwenge kuma Kasipul Kabondo nikech ang'eyo ni kijende makelo lokruok. Kano watwe kodi tinyisa ni weche mag telo ema nyalo konyo weche mag dongruok. In kaka Dickens, in gi paro mane ma idwaro mondo dhi godo Kasipul Kabondo manyalo kelo konyruok ne oganda. Jeff lo paro mantiere godo mokwongo en ni adona bed ward rep. Yes. Iluongo ni MC, member of county assembly. Yes. Makanyi. Ma Kabondo East. Kabondo East. Yes. Okay. Gima mi adana bed MCA en ni adwa chiwo ranyisi mar telo maber. Yeah, jatelo maber en ng'ama onego otim dwach jopiny. Ok tim gima in midwaro. Kiloso budget to in iloso budget ki jopiny winjorugo. Yeah. Ni adwa na tim kama ama ka jopiny osenyisi dwachgi to winjoru to wacho ni wachage ma. Yes. Mai pesa madwarore, mai pesa ma emantie. That transparency onge karwa. Yes. To MCA masani yeri mantiere iwacho ni en Kabondo East. Yes. Sani MCA ma Kabondo East en ng'ao. MCA wa ilongo ni Okeyo. Yes. To eno tije chalo nade? MCA na en aged. Taparo ni mane momi neno ka joyudhe sani temo matek mondo mi gibed e telo. King'iyo jaduong' cha sani ka Mugike. Obet ni en ng'at moro ma odewo mana family ne kende. Ok inyal dhi nyise ni niri kech mo understand. Ok inyal nyise ni leo gi nyathi fi mo understand. Yeah. Taneno ka gini timo most of these retirees. Ok ging'e ni jithagore. And to them, chal ni gidhi e politics. Mondo mi giyud another engagement. Yes. To dong jogi kiune mano yiero gi. Un achiel Dickens makore wacho ni gin joma dongo gi. Une mane ugone gi ombulu higa mar 2013. Mano tadier. Wane mane wagone gi ombulu but gi disappoint wa. Yes. Okineka gitimo nu tije mabende ne udwaro ni mondo gitimno. Ok gitim. And mane momiyo jok mano kelo the so-called constitution. Yes. Notimo gima ber. Mondo mi, after a given period, we go for election. Yes. And this duration emonego beni ng'eni jatelo tiyo maber, jatelo tiyo marach. Yeah, koro sani we've known our MP tich otamo. Our ward rep tich otamo.
Our county government tich otamo. County government bende ok tim maber. Jaduong' awete. Tich otamo. En oketore mana gi cartel. Ang'o ma ok otiyo maber? Jeff Oloo ka kaluor mar nyisi. E county wa mar Homa Bay County. Yes, mane county nan bende. Yes. Kidwaro county mantiere ghost workers. Michulo salary. Is Homa Bay County. Ichulo gi osara tok giti. Yes. Gin joma onge. Osach gi to nitie. Yes. Kendo ikete payroll. Kidwaro county mondik jomoko. Yeah. Ma post momegi ok ne gidhi e class mar the position ma gintiere. Yes. Is Homa Bay County. Kidwaro county ma the governor can only be a media. Wacho ni I'm launching this. To kichaki ne kamora mora ni time practically. Is Homa Bay County. If you want a county my youth ok dew. Yeah. Is Homa Bay County. If you want a county ma disabled persons ok dew. Homa Bay County. A county ma aged onge ma dew. Homa Bay County. A county mantiere ghost projects. Homa Bay County. Ang'o ma timore Homa Bay maneno ka ywakni wacho weche mathoth miwuoro un kaka oganda mawuok e Homa Bay County bende usebedo piny kod jotelo gi kiwinjo ni oyo magi ma waneno kadhi marach to onego time yo machalo kama. Ng'ato mane momiyo wan youth wan gi shida because youths wa idoni tiyo gi jotelo gi. We don't have that solidarity riwruok. Mwanyalo riwore kamoro achiel to wabet gi one sound. Iyudo ka samoro kata ka wachano mar riwruok to jatelo moro ang'ungo youth moro to semiel 1,000. Youth no chako mana timo ang'o? Were. It means ni most of us boki kata gima gidwaro. Yes. Onyiso ni mano en mana wach mar gonya. Yes. Idwaro mana ni ogony gi to wach mar gonya ni kariti kana nikech ka wach mar gonya ma pod biro dhi nyime to weche mag dongruok ok nyal dhi nyime makani nikech ok nyal chung motegno mondo ikwed gima rach. In rawera. In osiepe rawera ni mathoth. Wach mar gonya ni itieke nade mondo mi county odongi maonge kod ng'ikruok machalo kama. Esa mawuoye godo kodi ni I have youths mosebet kwarado godo most of the times. And these are youths mose realize ni gonya ok bi konyogi. Yeah, sama koro ng'ato luongi to mi 1,000. To ni leo gi fee kata mar 20,000 mano nego bed kata ni osettle ni from the bursary to komi ng'ano kokonyi. And I'm happy ni youths are coming to realize this. Yeah, ni gonyo ni ok konyo en gima ng'ato mi tichame sano to rumo. But if I pay you fee, or if I pay you hospital bill, or if I build you an hospital, kata ka gero ni manandara, that is a long term. Yes. Koro wacho ni sani rowere osechako bedo jogo eko maneno. Gima ni mondo apenji en achiel ni rowere kod telo. Nitiere rowere mathoth miwuoro mabende yudore ni ka warango to rowere mathoth ok dwar gane mondo gidonji e telo. En luoro mane mamiyo rowere ok dwar ni odonji e telo? Koso en koso omenda ma rowere wacho ni siasa dwaro weche mag omenda kionge go to ok nyalo. Ang'o momiyo kaka rowere samoro luoro telo ok dwar ni mondo chung. Wacho ni sa upodi uonge omenda. En sa di ma rowere biro chung malo wach ni owe wan bende wadwa ni mondo wanyis yo mar telo. Gima adwa kuongo nyisi ni rowere mang'eny oluor ka onge pesa. Yes. Mano is major challenge ma gintiere go. Another thing, ng'eny rowere oluoro opposition. Ni sama iwacho gimoro to ng'ato oppose, tineno ni you are not supposed to be opposed. Yeah, koro most of us mane gima giluoro, but kiyudo jok ma jochir kaka an, like I'm telling you, I'm going for MCA and I'm going to take it. Okaluor gima ng'ato bro wacho ni I'm young. Okanyal. I won't mind. What I mind is the community. Yeah. Ginang'o midwa timo ne oganda mawuok Kasipul Kabondo. Gik moko adek midwa ni mondo imipe ka diponi gigo ni ombulu higa manyien kaka member of county assembly mar. Jeff kumae e gweng' mae ward mae iluongo ni Kabondo East. To ang'eyo shida ma Kabondo East nitiere godo. Shida mokwongo ma Kabondo East nigo. Yes. Wan gi youth. Youth ma onge tich. Wan gi youth ma fiyo tamo kaka gidhi skul onge. Wan ndara be onge. Makata an sani kadhiga gi gari dala to kakoth ochwe. Tamoko. Gari onge Kabondo. Yo onge. Wanga pini. Yes. Yo rach. Maka koth ochwe to Kenya kadho. Hospitals onge. Jodongo nitie. To ng'ama dayo gi otimore nade? Onge. But king'yo our the current constitution. Jodongo should also have the right. Yes. Jodongo nigi rights, jok ma ong'ol be nigi rights gi. Nitiere kaka inyal konygi. Koro an wodna ing'eni sama idil gi youth. You know what youth wants.
Yeah, sama dhi rado gi youth kata ka luongo for luongo meeting mar jo youth. Ok anyal nyiso ja youth ni abo gine, abo losonu sako moro mamiu loans mondo mi uginene, mamiu loans mondo mi utim godo projects nitiere project ma youth cannot do. Yes. To jok ma aged nitiere kaka ginyalo bedo empowered. Like kikawo ng'ama ong'ol tinyiso gi ni losuru group unyalo pidho gweno to gibedo trained timiyogi resource negi kaka ginyalo yudo funds. Yeah, that is a form of empowering them. Koro I will be dealing gi jowa according to age group. I know what youth want. I know what aged people want. But nitiere gik ma common. Yes. Like road, everybody wants. Hospital, everybody wants. So those are things I also have to factor in. Yeah. And most of our education. Yes. Weche mag somo. Yes. Neno ka Uganda wa nitiere chine weche mag somo. Jeff, gima inyo Uganda wa monagi en somo. Jotendwa gi okong'e the importance of education. Emo miro ka ng'ato kata kileo gi fiti dhi nyise ni jatelo chul na fee. He would rather give you pesa midhi nyiewo godo skuma. But okobi chulo ni fee. In that oboneni samore ibo miye competition. To basari dong nitie ne Uganda ma bende onge kod nyalo to gin kod brains mabeyo. Jeff Oloo basari nitie. But ng'iye basari gi okony jok monego be ni konyo. Kachako basari ma imiyo u Kasipul Kabondo imiyo joma chal nade. Kachako gi Kasipul Kabondo. Yeah. Kasipul Kabondo basari yudo nyaka gi jok mondik gi TAC. That is teachers. Magi advance godo their education. Yuto be ichak imiyo basari. Exactly. Esamine na wuoyo godo kodini. I have a good number of students. Mamoro nyocho uso nyaka simbe. Koko dhi ochula ng'o, dhi ochulo fee. Same to ji no apply for bursaries. Yes. Bursaries go dhi obedo approved kucho ne ji osebedo ng'o awarded. While in the real sense, these are ghost awards. To yango mano utime wachimiri kana usefunya ne gin ghost gin kata jok ma ungi mano mi basari. Okang mane mano sekao mano otimore karao. Gimoro if not last year then the other year. Yango musetime wachono nyaka sani iri makori chopi wuok koda studio ni rieno okang mane musekao. Mar neno ni urango ni oyo no wacho ni ugolo basaris ne Uganda. Kono ka joma yudo basari gin joma onge kata jok wacho ni ghost gin jok manyawawa. En okang mane musekao. Jeff, anasetemo mondo mi apenj kata mana witi. But seche moko kigocho ne kidwa penje gik makamago kata kawane meeting oko respond. Be said the office. Yeah, I've gone there. But jok moluore go no wacho ni odich. Koro ka ng'ato idhi mondo i demand for your right to nyisi ni gidich ng'ama kama ni bro konyo nami. Koro ne ichopo kanyo to giwinjo. Yes, another thing ma Homa Bay County nitiere giwinjo wach ni jo sirikal mar Homa Bay. Ageno ni migosi yuagi ni mochung' ne weche ma communication ka winjo maber ka ukelo Oloo TV. Ang' ni wana tol mondo insane to adieri mar wach ma Dickens wacho ni eri ni kure. Dickens ne ang'adi dhi nyime kod gime wacho. Okay, wacho ni wan nyaka gi ward reps. The current ward reps. They're not fighting for their people. To kipenjo moko to moko bro nyisi ni tawete makwa nyiso gimoro tini winjo ng'ato bo magocho ni wobro negi. You see? Yeah, koro yudo ka gin be giluor. But me okay, and at the parliament or the county assembly aikora kata marathon e jopiny. So long ni the truth ema dhi awacho. Ok ni kata ka ni koro ni kanyiso awiti sani no nego ber kata ni osetim ne ginene impeachment. But yudo ka joko luor. Kipenjo yes, MCS luor kipenjo gi anawiti bro nega. Yeah, gik makamago. Kata mana wach mar bursaries nitiere jok mano penje. Yes. Ta winjo no luongo moko Kisumo kucho to emo dhi akeni pesa mar bursary no kema no pogo ne ng'at ka ng'ato. Then everybody came back. Ng'at ka ng'ato ling MCS go ling ma wach no eno dhi kamano. Yes. Kipenjo MCA to bro nyisi ni dipenda wete. That is no yero MCS gini MCA kamoro moro mantie ka inena maber an Jeff Oloo ka ukelo Oloo TV. MCA nigi tije adek madongo: oversight, legislation ka achiel kod representation. Representation manyiso ni ichung' ne oganda ni kendo ine mitero kwayo margi e od bura maduong'. Idhi wacho ni oyo kuma wuoke ka wuok Sakwa East kata ka wuok Kabondo West magi edwaro mar oganda wa. Oversight ni urango ni to sirikal maru mar Homa Bay County otiyo yo machalo na priorities umiyo pek begin priorities ma oganda dwaro. Bendu keto pesa ka
idwa nolos wang' apaya bi oket pesa na wang' apaya. Ka onge yedhe e ute mag thieth, nikech sani ere weche mag health bosebedo devolved, bende nitiere pesa. Kaeto nitiere legislation. Maendi e kama koro ulose chike ma bende tayo kaka county. Oganda manoyiero bendo ng'eyo ni tije MCS gin tije adek mawacho. Ji matin mong'eyo. Yes, ji matin mong'eyo responsibilities mag MCS. Koro gin ka gidhi kanyo to giluor ni wan kwa timo oversight to mano idhi timno gimoro marach. Yes. Mano koro manyiso ni en sirikal mar intimidate oganda. Exactly. Mane sirikal ma ontiere godo Homa Bay County. Mane sirikal ma ontiere godo. Mane sirikal ma ontiere godo. Awinjo wach ni nero maber Dickens. Koro wacho ni weche mag basari bende pok obedo ber. Nyisa ni Kasipul Kabondo sani kaka ing'ie ka itayo kod osele. Ang'eyo ne chon ne wan kanyakla mane wane Kasipul Kabondo duto manotelno kod migosi Joseph Yugi Magwanga. Sani ka inyalo ng'iyo regimes mosekalo gi kiduto padi aenda Yugi gi osele. Inyalo wacho ni nitiere pogruok mane nyaka sani Jefolo ntiere pogruok maduong'. Jok mi mention gote. Chak gi padi aenda. Padi aenda nyaka samene na wuoyo kodini. Ntiere most of the schools ibro yudo books ge. Most books of the padi aenda. Exactly. Most of the schools ibo yudo ni office ni padi aenda manogero. Yes. Same to await Magwanga. Yeah. Magwanga up to date. Yes. Waneno buses ge skunde. Students appreciate bursaries ne bed awarded maber. Yes. Ne students ko complain. Stima otero nyaka skunde. So mano Magwanga. Yes, mano Magwanga. Ndara ntiere kuonde mabe otemo. Yeah, so ki compare Niso ne wacho ni sani iri sirikal mar Kasipul Kabondo kane Magwanga nitiere to ne un maber. Sani ma kuru winje marach. Ne wan maber. Bende usepenjo ni toyo kane wan gi sirikal mar ng'ane no wadhi maber. Ang'o ma koro timo wa? Kodhni gowa kure. Bende usefwenyo gima timo. Osefwenyo ni wan gi wrong leadership. Yes. Maune manoyiero. Mawane manoyiero. Yes. Kan wagalo ni mae ng'ama ne nyalo dhi konyo. Koro usefwenyo masira mane ubedo godo. Exactly. Sani koro kudok tung'eyo ni wayiero jotelo machalo. Wang'eyo. Erokamano nya Dickens sani rowere osebed ka ichayo koni kod koja gade kinde ka kinde ni itiyo kodu gi jotelo yo marach, itiyo kodu mondo kel weche mag koko, itiyo kodu mondo samoro unema oti kodu e yo ma ok ni kare. Bende rowere osefwenyo ni wan kaka rowere gimonego bene watimo en achiel ari adek makelo dongruok. Yeah. Sama wuoyo godo kodi ni ang'eyo rowere mose bet piny magiseneno ni politicians ok nyakonyogi ma already they are working on groups. Grube gigi kagise loso groups to gibro dwaro some funds mondo mi groups gibro manyo projects. Then they will look for funds. Yeah. Auto kagise yodo projects to donge gibro manyo funds. Mane momiyo gidwaro leaders maginyalo access. In that kagise identify the project, they will go to a leader. Jatelo wadwani wager gima kama e center makama. Gini dikonywa. Dangi konywa nango. But now you see, iruka all these are being thwarted at the moment because onge jatelo ma will be ready to fund such kind of project to empower youth. Bende usebedo penyi kaka unjoma wigi ler Dickens. Usebedo penyi gi jorowere nyiso gini oyo biru kanyakla nitiere omenda monogolo kod sirikal maduong' ere kaka Uwezo Fund. Maendi en omenda mogolo specifically ne rowere mantiere grube. Bende usebedo kod girup wacho ni oyo wan kaka Kasipul Kabondo kaendi wang'e ni rabuon chieke mathoth miwuoro. Walosuru kata factory matin kai mwanyalo lose rabuondwa mokose kamoro mondo miwa omenda mar Uwezo ni mondo ugeru godo kaka joluo, uger Kasipul Kabondo mondo un bende ugeru unwegi. Bende usemanyo omenda nieri. Yeah. Jeff ntiere jok mosemanye. Yeah, asebet kata karado gi jok mosemanyo omenda no. But the major challenge magin tiere godo. Ginyisa ni Dickens, this is our group. Mae pesa mane wadwaro. Mae pesa momiwa. Pesa momiwa ni iro ka pesa momigi okrom. Cannot complete the project. Yes. Koro sama ngato mi pesa matin mopogore gi your budget. Ngano konyigango. Yeah, you still have challenges. The project cannot run as per the wish of the group. Yes. Rocho ni omenda to yudo to samoro otin ma kuchako to ugigi dire kapok project odhi nyime. Yes, to bende jok mane to what I got. Jok mane yude gin jok ma were somehow close to the current leadership. At one point ni pingo igolo omenda ni ng'eruok.
That is what most of the groups are saying. Because Mokono apply for the same fund, Yes. they never got it. Mokono apply to giyude. Yes, to ki follow jok moyude gi gin jok man close. Yes. Erokamano nya Dickens kaka jal madwa chung ni oganda idwa ni mondo idhi od bura mano ero od bura ma piny mogik mano ero mar bedo MCA mabende sani in gima kare kabisa moloyo kawan kod sirikande magwenge. Nyiswa ni in kaka Dickens ma rawera weche mag twak maricho gi jotelo kata hate speech inyalo wachango mabende sani inenore ni onyare ahinya e thurka. Jeff Oloan gima nyalo wacho ni e piny ka onge dhano ma perfect. Kata mana in iyudo ka seche moko inyalo chwanyori gi chiegi mipo kata kipame. E siasa mineno goni, politics is all about interest. Sani the current politics is all about Luos and Kikuyus. Koro ano kaluor mar nyisi ni iyudo ka opponent ni nyalo provoke to the extent mi iyud kitimore nade I overreact. Yes, to anda kwayo jowa ni mondo mi gitem maginyalo mondo ku obedi. However much ma baba gi joge temo seriously mondo mi gikel lokruok e Kenya ka. To wan be wate mondo mi wa preach ango peace. Wa preach peace. Yes, because kiparo gima notimore 2007. Yes. To king'iyo gima timore sani mane kuma wachimo the current government terowa. Erokamano nya awinyi maber wach ni mogik ne oganda mawuok okang'eyo gima miyo ya wil gi kama idwa chung'e ne kabisa oganda Kabondo East. Wach ni mogik ne oganda ma Kabondo East kwa tiko kuku mar wach ka ukelo litini. Gima nyalo nyiso ng'ata mawuok Kabondo East kik gi lose hope. Kik chuny gi yae ni gisebet ka giyiero jotelo to konygi. Adwa medo gi mijingo ni aikora kenda wuok mar kata niko chopo ni ng'ato bro threaten gimana ta wuok na bro chung ne gin mondo mi giyud gimonego giyudi. Yes. Erokamano nya Dickens awinyi maber ka iywago weche go mag kedo ne ratiro mag oganda mawuok Kabondo East ageno ne kamoro moro gintiere gin bende giwinji ka iwacho ni sani eri in ng'ama pache ler kendo ng'ama rawera madwa ni mondo chung ne gi ageno ni koponi gi yieri higa manyien. To an bende okabichaka yudo ng'at wachak biro na studio nyisa ni oyo Kabondo East mane wayiere Dickens Amenya chande wayiero mana ng'ama nyawawa. Exactly. Kochak waro mkendo Dickens ka idok yoto chino makawuono den gi kwaya achiel Jeff kapok awuok. Da kwayo oganda. Yes. Mar onagi. Gineno kaka baba thagore. Da kwayo onagi kamoro amora ma gintie. Ng'ama onge gi kura. Okaw kura. Ng'ama onge gi ID to ike osechopo. Okaw ID mondo okaw kura kapok oromo next year. Erokamano. Yes. Awinyi maber mano ero e okumba kende ma inyalo yudo go loch mabendo oganda ma joluo osebedo ka dwaro e thuolo malach. Ageno ni wach ma Dickens wacho nero okopogore gi jip ma an bende danga jiw godo kaka Oloo Mbaka kawuok e Oloo TV. Kamano.